Nakoromogi kawere kod ma dhi nyime e piny mar Azerbaijan kotende kod weche mag kedo kod lokruok chal kor lwasi oduoga ne boma ma Kisumu. Meneja mar boma ma Kisumu Balawanga okwedo kweth mag rowere mabet e kar yiengo nyamburko e boma ma Kisumu kowacho ni gin ema gitudore kod jonjore e timo timbe mag maundu. Abala mabu wuoyo e kinde mane olemo gedo madhi mbele e kar yiengo nyamburko ma Molem omedo wacho ni e kachero magitimo kata inondo magitimo odiochieng' manyoro e kar yiengo nyamburko no. Jotend obila mag kaunti no nomiyo gifwenyo kuonde ma jomitudo kod rocho arita e gwenge ma Kisumu rome, ka omedo ni kar yiengo nyamburko ma Molem ma osebedo ka ok ti kuom kinde koro geno nitie ni nyalo chako tich e higa mabiro. Ka in e bus park tiuso gik iuso kong'o maricho gi yedhe maricho richo, tiuso simbe mokwal. Mani inspection manyichwa timo nyoro wasebedo kwa setting. Osemak ji bus park kanyo mang'eny. Wase recover weapons, wase recover simbe mang'eny. Ng'eny jomoko ni kod yadha. Moko bende nyocha pokowe. Moko be podi yalo wachgi. Koro no waseng'iyo ni nitie kuonde beach e bus park kanyo ma ema jo mafundu chokre. Ng'ato kosea estate to osemadho gire gotieno to kuma okuongo dhi en e bus park. Kosedhi e bus park tabire ima simu abiri goyo to jomoko kanyo be magiwuok ka gidhi kwele e town. Koro kanyo ema nyocha wayudo ni a town center a converging point e joma timbe gricho asset. Kendo wasebedo gi informers ka koro bus park wan gi over 30 informers